Jotelo keto dwaro mar jopiny nyime. E twak mare mogik e kinde mane oloso gi jood bura mag ODM e romo mane obagi tarik 20 dwe mar ochiko higani, Raila nonyiso jotelo mondo oket maino e dongo ngima oganda kendo George Bati biro bedo ka miyowa lipot kotenore kod mano mana e kinde mabiro. Pod wamedo luwoni kendo miyi lipot ma otenore kod kaka chenro mag ika to kod kelo Raila Amolo Odinga e pacho ka ne osebedo. Gin mathoth nyakwara mag mapod waluwo kendo gwenge mopogore opogore bende okinyi ma kawuono, gwenge mag Mombasa neno ka ji nowuok oko kendo ne giwuotho ka ginyiso lit ma gin godo kod kuyo. Kata kamano wadhi e boma ma Kisumu. Sama piny Kenya dhi nyime gi ywago Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, jodak ma Kaloleni ei Kisumu, kama anyuola mar Odinga yande ne odakie ndalo machon, paro Raila Odinga e tinne kod ngimane kane pok huma mare omoyo e paw siasa. Jodak go wacho ni chia mar telo mar Odinga ne ochakore kanyo. Kosume ka gisume kowuok kuom wuon mare, jaduong' Ramogi Jaramogi Oginga Odinga. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo Kaloleni kendo miyowa siganano. E kar dak ma Kaloleni, e boma ma Kisumu, achiel kuom kuonde dak mayuto ji ni piny kendo machon ahinya e bomani, ni kod sigand kedo ne loch mar piny Kenya. Drisa mineno no, ne Jaramogi obiro mopando ng'ato ni Achieng' Oneko, Bildar Kagia gi Paul Ngei kane imanyo dhi Kapenguria 6. Jomo Kenyatta mane ok obiro ka, en nosemake. En kae ema familia mar mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne odakie e higni mar 1950 kocha, kendo bende ema Raila Odinga kapod ne en rawera maraga ne odakie kendo chako wuodhe mar siasa ma gikoni ne onyuolo lokruok ne thuolo mar siasa pacho ka. Nachako nene ka pod wasomo primary school, Kisumu Union School. To Raila kane odongo to nobedo ga gi wuon mare. Nowuotho ga gi wuon mare, mano to naneno ga. Kaeto bang' ndalo moko, Raila bang' tieko skunde, en nodhi Nairobi manobedo MP makuno. Kansu medo paro Raila kaka rawera mane nigi riyo mar somo paro ahinya to kowuok kuom wuon mare. Owacho ni kar dak ma Kaloleni ema josiasa yande ne odakie moting'o mago manokedo ne loch piny Kenya kaachiel gi jotend alensi machon kendo chakruok mar loch gwenge mane otis ni majimbo. Wapinzani walikuwa ni chama ya KADU. Sasa ile chama ya KADU ilikuwa inapigania majimbo, na hii majimbo kwa saa hii ndio kitu ambayo tunaweza kusema kwamba ni devolution. Ne Abdi Yunus Mukonda bende jadak makae yango ni ngima Raila e higni mag 60 kocha ne otenore machiegni ahinya gi weche tuke, mbola kod lek mogundho motenore kod ne biro bedo jatelo midewo pacho ka, weche mane osir kod nyawadgi Eric Odongo. Ikiwa nakumbuka ni hizo early 60s. Kulikuwa kuna wakati wa ongogo na wakati wa kupiga paka. Tukiinukia tukiwa wadogo, kuna kijana ambaye alikuwa ni mkubwa wetu, tuzidi kama miaka 10, alikuwa manake ni mkubwa, tulikuwa kumfuatafuata nyuma, na nakisia kwamba huyo ndio alikuwa Raila Amolo Odinga. Raila Odinga stayed in that house. We call it Fort Jesus with Jaramogi Oginga Odinga. So we respect and we mourn the death of Amolo Odinga. Ask the Kaloleni Anderson ambaye inachengwa saizi. Ewi mano gitielo ni Raila wiye ne ok owil kata matin kod kuma ne odongoe, kaka mana bang' bedo Prime Minister ma pacho ka ne pod odago ngima mar bolruok kendo ne en gi tudruok machiegni gi kar dak ma Kaloleni. Alikuwa amekuja na wazungu fulani wakati huo, na kisia yeye alikuwa ni Prime Minister. Basi aliwaleta hao wazungu mpaka kwa boma yao hiyo hapo, na akathibitishia wale wazungu wa United Nations kwamba hapa ndo alikozaliwa na hapa ndo nyumbani. Wengi ambao walikuwa karibu yake wakimgusia aja Kaloleni Kisumu, alikuwa anafurahi sana. Priska Auma Misachi lero ni sigand Raila ok otudore gi uma mar weche siasa kende, to ne en gi chia mar chir Bolruok, achiel mar oganda kod adiera. Okoni Raila ne en jatelo mane nie tielo manyime e loso thuolo mag telo ne ruodhi mopogore kod telo ne oganda mathoth kata obedo ni odhi ka ok oyudo thuolo mar bedo e kom kaka jatend piny Kenya. Kenya has been there because of Raila. I can even say, carrying a Bible, to say Raila is a kingmaker who has never been a king. But he has so many kings and queens which he made by his own hands. Wachgi mogik ne oganda jo Kenya, ahinya to joluo, ewi Raila kod telo ma pacho ka en mane? Ingekuwa ni jambo bora hii jina ya estate kama hii inaweza kuitwa kwa jina ya hata Raila ama hata mzee wake. Manake kwa sasa hatuoni popote hapa Kisumu pahali ambapo iko na jina ya huyu mtetezi. I would appeal to the Luo community to honor Raila and do his will. He left us in government, let us stay in government and uphold his virtues. E kindeni ma piny mangima medo nyiso buok kod kuyo margi ewi tho mar Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Kar dagni ma Kaloleni, jodak yango ni ok giwito mana jatelo, to giwito nyathigi ma iye kaluwore ni kae lobni ema ne Raila odonge kapod okidoro ka koro giyango ni odgi Raila modong' kochung' toka kaeni ema gidong' godo kaka rapar. Millicent Adhiambo.